Machiegni paw tuke nyakoro Mgajwang, kocha mar Harambee Stars Engine Firat olero ni bedo gi jotugo mathoth e lig maduong' pacho kapok ochopo rang'iny makare mar del nikech chakruok mar season e gino nomiyo okawo jotugo matin kendo modonje tim makamano. Kanowuok gi jofwambo motelo ne tuke mag osiep e kind tim mar Harambee Stars gi Qatar, Firat nochiwo ranyisi ma kocha matayo klep e lig mar KPL osewacho ni jotuggi mathoth pok ochopo e rang'iny madwarore. Kocha noluongo mana jotugo 8 matugo e lig kapok nomedo jotugo 2. Kenya biro rakore gi Qatar chieng' tich ang'wen kapok girakore gi Sudan ma milambo tarik 12 dwe ni. The coach is trying to build. We're in a transition process where we are trying to expose new young talents coming up from the league. We've seen good players like you said, Stanley receiving his first senior team call-up, players like Moses Schumer coming up, and others, young players who are really impressing week in, week out in the FKF Premier League. People are telling me their own coaches are not happy, the clubs are not happy, and they say, oh, we need this break so that we get ready. They're not ready enough for Kenyan league, but they should play in international. That it doesn't work only to throw dirt on somebody and hope something will maybe happen or whatever. It doesn't work. Piny owacho keto kenge makare mag kedo gi yedhe